Thank you. Yeah. Kopogore gi nying mar Tommy Sifa mabende ang nyiso kaka nobiro. Inyalo miyo ni nyingi mantiere opande en nga, in wuod kanye, onyuoli ka, koso onyuoli kata town, dongo ni ne chalo nade ma ichopo ibedo ng'at makoro obedo ma odonjo thum. Okay, onyuola kipande na maruto ng'eyo, onyuola 1984. But nadoka o kipande late matin. Yeah. Nonyuola 1982 ka. But koro nikech ng'ana nyalo kawo ne kipande, ng'ama nikech okay, anachako go thum chone, umiyo jomoko tinde koro moko daido ng'ama duong' to nyisa na to mamielo thumi. Sida nyalo michako gimoro chon, koro jomong'eyi sani new generation yana ni ng'ane tindo ti. But gima ne chako no ne chako kapodi be tin. To kata ng'ama nomiele no bo mieli ka embo tin. Koro en go neni to paro ni ti. But ngima na mar thum, an koko nyuola, baba na noromo gi mama na Tanzania. Kamoro ni Koak. Baba an odhi lupo kocha. Baba was a fisherman. Koro ka baba obedo a fisherman, baba nokuongo bedo japuonj. Jo class 8 machon. After this, baba odhi bedo a fisherman. E kuma norome gi minwa. Minwa ne en nyar Kamagambo. Uno na jakara chwanyo Kanyalua diedo kama onyuola kae e Homa Bay County. We don't ka wan near to Kindu Bay. Yes. Koro ana jakara chwanyo Kanyalua diedo. Koro kama mwana romo gi babwa to nyuolo to noyudo mama gi nyithindo bendadi. Abich. Nyithindo gi mama nokuongo tedo sakwa. Tingeni in Luo community wane kabila makao ga ji gi nyithindo. Koro babwa nokawo mama gi nyithindadi. Abich. Kae to ano duogo nyuolo nyithindadi. Adek. An onyuolo nyithindo 4, I'm sorry. An gi twin sister, an twin. Kafaya an ga twin. Ko twin sister na notho gi throat cancer 6 years back. Onyuome game Asumbi kae. Tok school orero ka. Koro kane wadong ka emomiyo samoro ng'ato nyalo wacho ga ni an japenjo ariyo. But an mae kama onyuola. Wuonwa aiko ka. Koro kane wakodwa kochacha kwa dhoth to wabiro to wadugi wuonwa moro ne ger sana niluongo no Jango. Ema nomako lobne mowinjo kiwacho ga ni an gi lo maduong'. Ema norito lobne te nokech nogoega. Koro en ema kane baba obiro to miyo baba kama koro wantie. Ma Rock City ni agero tok dalawa. Pap minena olelo chamane kama liend baba wanitie. Pauno. Koro kanya minwa notho koro wadongo wadwa mane oluwa niluongo ni Saya. Koro kama dok ni chien matin nyithindo manokawa beach ka. Kano biro karachwanyo ka to mamwa nowere kendo gi babwa. Koro kot nomiyo mamwa nyithindi a beach ka. To nyithindo kodok sakwa. Koro an kanopenja katin e kot kosele puri ne tiyo. Ne an gimoro according to kakinyisa ne an gimoro nanja 4 years. Upenja ni unataka mama ama baba. Na yiero baba. Koro yiero na baba ni nomiya thagora sana kech baba ne nigi mama Kambo. Koro kana se yiero mama koro mi baba nyithindi adek monyuologi. Tabich ka odok. Koro mama be nokodok ka chwore ma jasakwa cha. And from there koro noware nolema ne ji. Mama mwawik kamoro ni Nyabera kichomo Sindo. Nowacho ni kotho tike kanisa ne. My mother nokoike ka. Koro babwa to mae kama gini. Koro kana yiero baba na. Koro mama Kambo ne okodhi ohera. Nochako trita marach. Kafaya an gik madhi gitedo gi kata sombo pi gi wich onge makia. Mama Kambo ne manomiyo kasomo to face the truth. But I was a very brilliant child in school. Makai ndiye ma the word nyathi kich Koretek. Now you get me. Mane kama koro nyinga ma nyathi kich Koretek bire. Kech mama ne noketa gokinyi kapok adhi school opimo na kaka kar jamal. Kadoya tieko kokadhi school. Kiny kendo chako pimo na. Koro kata nokatieko manyoro chakenda chakatimorana.
Ka skul adiedo ka abiro gi yien saa 7 an mabiro moko macha tedo kadok e skul ndalo go headmaster ni ne oriang ka niluongo ne Nyaranga chwada moka yud kuma kete wiya gi japuonj Mesak Mera but namba mana bedo marach e skul ka fire nawe skul e class 4 namba mana bedo marach e skul en namba 7 by that class 4